Yiero maduong' mane obagi tarik 9 mar dwe ni, od bura mar kaonti ma Homa Bay oyudo MCAs ariyo magin Rowere mane oyier gi ombulu e wards magi madhi bedo kuom MCAs 40 ma oyier mabiro dhi yalo e od bura mar kaonti ma Homa Bay, od burano mar adek. Jafo marwa mano kanyo Ali Abich ma kaonti ma Homa Bay noloso gi MCAs ma oyier ariyogo kendo miyowa sigandgi yo makama. Kaunti ma Homa Bay mane kod wards 40, Rowere moko ariyo ma hikgi ni piny ne 30 oloso historia maduong' bang' yombo jochung' mane gilerogo e yiero mane obagi tarik 9 dwe ni, kendo koro gidhi bedo e od bura mar adek e kaunti. Eriko Molo, jahigni 29, ne ochako gi tich mar kuo wuoche bang'e obedo producer ka ogolo thum ne jongolo ma opogore kapok ne odonjo e lap mar siasa chak higani, makoro ne oyiere gi otiko mar ODM kaka MCA ma Homa Bay Town East Ward. Gima natimo malich ni natimo production, nagolo ne jothum wende sana jogo mawero wende mag gospel, to gi documentary bende natimo ne ji, to gi adverts e company na mana yawo miluongo ni Starlink Media. Kasto kane pok adonje production na an ga jakwo wuoche Nairobi kamoro ni Kayole House of Stage. Kanya kama ngima nochakore, kasto adhi nyime gi puonjora computer. Eric maong'ere gi nying ma siasa ni japi wacho ni midhiero mar pi ma osebedo kokwako gweng'gi e achiel kuom gigo manoywa e siasa ma okawo kom mar MCA. Taparo ndalo machien ka jo siasa ne biro e kor gwenge to wuotho to singo ne jowa pi. Koro ka duoge gweng' tayudo ka pi pod ne en problem nogandawa. Ayudo ka pi mane wamudho chon sani tindo bedo kendo richo kabisa. To kendo ayudo ni kuom jotelo te mosebedo onge ng'ano manosebiro mochako kunyo ne jopiny pi. Koro kana wuothe koro ayudo ka jopiny chandre ne pi kabisa, ji modho mana chuodho. Tema wacho ni nitiere kaka onyalo timo mondo wakony ogandawa. Koro achako kwecha bedo jambola, amanye pinje maoko, India, Serbia, Germany, England, takelo ne jowa. Koro nyaka sani wasekunyo pige mar 9 e wodwa ka. To nogi kama koro noneno ni seche moko kana kwayo nalombo gigi to nitie kuonde ma inok anyal chope nikech ana japiny ma kawaida. Koro awacho ni kan gi title mar ng'at moyier tapar nyalo miya thuolo maber mondo mi abed jambola maber mondo akel mwandu. Tayo chenro mag kampen ne okobedo ne mayot kaluwore gi akwede kod jaro mane oradogo bedo ni en rawera ma pod odak e Simba e dala wuon mare. Piny nyalo jari ni tin nikech bende ng'eyo culture mar Joluo ni samoro ng'ato ok nyal gombo ni bede telo ka in dala Simba, to youth ok expect ni dhi go dala ne kapod otin. Koro jisiko ne ok tong' wayier ng'at ma pod ni dala gi e Simba. Mano challenge achiel mane wa face. Challenge machielo mane wa face en mar pesa. Na onge gi pesa manyalo wuotho. Aparo seche moko natimo campaign to ayudo ka jogo man gi pesa ogonyo ji, to mine okano na siling kogonyi gi 300 to mine kano na siling 200 miwa ni ange rik dhi wuoth godo ukwago kura. Kata kano somo to ne pache nitiere gik machalo kamago. Koro miyo lekne no naneno ka Nyasaye ochopone. Tago ne jo Homa Bay East Ward erokamano kuom ombulu mane gimiyowa. Seganderi ket kod mar Vikins Bondo, rawera ma jahigni 25 mane oyier MCA ma Central Kasipul Ward ma ok ochung' gi duond bura moro amora. Paro mar siasa odonjo na kane mbalariany mar Nairobi, kuma kana winjo gik mane timore mbalariany kuma nasome. To na wuoyo gi osiepega mana somogo mane gin my fellow students ka kwayo gini mondo giyiera gigono ombulu mondo abed jakomgi, mondo abed president mar University of Nairobi School of Law Parklands campus. Kane luwore gi mane timore kanyo na aneno ni nitiere thuolo mane be na yudo go telo mondo represent gi mondo fight for their rights. Bedo ni en rawera mapoko kendo ne okomone usajenda mare ne jopiny makoro ne omiyo yiere e lemo no. To gimomora ni seche mane wago campaign na nyiso jopiny magin jodala ma West Kasipul Ward ni kiging'i kumae, kiging'i ni an gi family kata onge go. Na kono gin ne ging'i capability, ngufu kata teko mango manyalo dhi yalo go yud bura ma Homa Bay mondo akel go lokruok e gweng'wa ka. Vikins ni kodote ne Rowere wetene. Daher ni mondo akwonga jiw youth mondo anyisgi ni telo ok ong'eyo age, bende ok ong'eyo ni ng'ato chal nade. En tek ni nyalo deliver, tek ni nigi that capacity minyalo deliver ne jopiny.
Omiyo adwa encourage youth nikech youth must be the challenge mondo ascend to positions of leadership kaluwore gi the nature of politics, dynamics ma politics nigo. Tadwa jiwogi ni kaka wasa break the ceiling maka wunan bende oyera kaka MCA at a youthful stage. Gin bende gin go opportunity. Sigand Vikins kod Eric en ageta maduong' ne rowere mawuok e kaonti ma Homa Bay ni gin bende gin kod thuolo madonje kombe mopogore mag siasa ma ok ni tiyo mar kodgi gi jo siasa kinde ma campaign. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa dhibele ya kwa Ramogi wangie mago